nyaka ichiw notice, to nyaka ichiw reason, to there's a process miluwo. Koro mae gima sirkal bong'eyo ni nitie process miluwo kapok ng'ato okawo that particular action. Koro sana kapok wechegi ochopo kuma koro imuko ot, wang'eyo ga ni to ang'o midwa tim, tidwa time nang'o, to jopiny osemi information moromo, to osemigi chance ma gin be gichiw pachgi kaka giparo ni gino onego bed ni itimo. To ka process no olu maber, ma notice ochiw maber, and there's a good reason momiyo idwa mukod no, then mano sheria allow. Lakini ka nitie kuma koro ochopo ni samoro idwa muk ot to komiji notice maber, okopenjgi gima giparo, and okomigi opportunity mondo gigol pachgi, to wadonje nikech either wadhi approach sirkal to wabet kodgi piny to wawinjre kodgi how to go about it. To chopo kuma samoro wadhi nyaka e court mondo wayud stop order mar muko od ng'ato. Lakini sana watemo wang'eyo ni wayudo information in good time, to ji bomi information in good time mondo gijipanga gine kaka ginyayudo alternative ways of accommodation. To ka ochopo ni koro sirkal otimo process na yo ma sheria oko allow, to wabet piny gi sirkal kata wadhi e court mondo wachung that process kata mondo wa reverse. Yeah. To kama nyantiere chenro moro ma untiere go kae ma idhi tim tarik 8 dwe mar Ochieng 2025 mana en dwe ne, otisene kara usalama